Dhi mbele nyakwar Mgajwang' jopuonjre maromo 130 mawuok e alwora ma Naibung'a, Laikipia North oyudo kony mar bursary maromo siling milion 3. Omenda ma ochiw kaluwore gi sinani ma gisebedo ka gitimo e rito kor alwora gi kendo duoko chien pek mar muya mar carbon ma osebede e kor lwasi kaluwore gi lokruok chal kor lwasi. Omenda mar somo no ogol mar jiwo oganda mathoth ne gin jopith mondo mi oter nyithindgi e skul kaluwore ni thothgi ok thor tero nyithindo e skul. Jakom ma alworano Peter Kilesi owacho ni gisebedo ka gichwalo chenro mag neno ni girito alwora makare kendo duoko chien kethruok mar kor lwasi. Seneta ma Laikipia John Kinyua okwayogi mondo mi giter nyithindo e skul kaka yor golo oganda go e dhier kod chike machon machunogi keto genogi mana kuom jambgi kende. Watu wengi hawana pesa ya kusomesha watoto na watu wengi wanapata dropout wanapata dropout kwa kukosa basari. Mwanamtu mtoto akikosa dropout, kama ni msichana anaolewa mapema, kama ni vijana wanaenda kwa mambo ya wizi, sababu ya wizi wakikosa kusoma. Kwa hiyo sisi tukaonelea, jamii ikaonelea kama ni muhimu kutenga pesa kila mwaka ya carbon basari, ya carbon fund kupatia watoto ndio kupunguza hii idadi ya dropouts. Siku hizi hakuna dropout kwa sababu watoto wanapata basari ya shule, hakuna kutoka. Wamama nayo wamepata faida mingi kwa sababu wanakata hiyo puntia kwa kila mwezi, mama analipwa 500 wakikata upuntia. Sa tumeona manufaa mingi sana kupitia carbon kwa sababu kwa kila mwezi kila mama lazima awe amepata hiyo atakuwa amelipwa. Saa hii watoto wengi wanaenda shule, watoto wengi wanamaliza masomo yao kwa sababu ya hii basari imeweka watoto kwa shule. Zamani unajua wazazi hawakuwa na nguvu sana, lakini saa hii imepiga jeki. Watoto saa hii ni wengi ambayo wamehitimu wanaenda secondary wakati huu. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono mtu yeyote ambaye anaongea kuhusu masomo ya watoto wetu, huyo tutamuunga mkono 100 kwa 100, kwa sababu masomo ndio itasaidia. Wazazi, tuwekeni masomo mbele.